Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki osingo ni piny owacho ok dhi donjore tij duol mochung'ne yiere pachoka IEBC ka e kinde moseyo jotelo maketo sirkal tesre mowacho ni osechako seyo jokanyo manyien mar duolno. Jafwambo maro e kaunti ma Migori Joe Juma noyore chenro mane jalup jatend piny obedogo e sub county ma Kuria East. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki mane oten kod mokom jotend siasa e kinde nyasi mar choko omenda mar siro grube mag Wokene sub county ma Kuria East ne wane duolno mochung'ne yiere pachoka IEBC itayo kod chik ma pachoka kendo onge ng'at mabiro donjore e tije mag duolni. Na ni tume huru, haingiliwi na mtu yoyote. Kikatiba wamelindwa, wafanye kazi yao ya kusaidia nchi ya Kenya kuwa na uchaguzi ambao ni wa huru na haki na uchaguzi ambao ni sahihi. Ya kuamua uongozi wa taifa ni kupitia kura. Hakuna njia nyingine. Lazima ukuje uzungumze na wananchi wa Kuria, uwaambie kile unataka kuwafanyia, wakusikie na wajue vile wanataka. Kindiki wanjo telogo makwedo piny owacho ma osewuok oko mase jokanyogo mag duolno mar IEBC gin jogo eko mabende konso luoro margi ni dhi omgi e yiero mabiro. Sisi, we have no problem with IEBC. We wish them well. We ask them to stick to the constitution and the law, and we are not expecting any favor. Jalup jatend piny Kenya ni wacho ni gin gi ikore mar dhi e yiero ma uyanga ka oromo e higa mag 2017 kendo gin kod adieri ni gidhi yombo kar tich ma gisetimo ne jo Kenya. Ne oseyo kwedho kedo piny owacho kuom siasa ma onge ajenda ka omedo ne sirikal mar jatend piny Kenya William Ruto osekelo lokruok mathoth e weche mag dongruok e piny Kenya nyaka ne odonj e telo e higa mar 2022. Sisi tukisema 2 term ni SHA, 2 term ni stima, 2 term ni bei ya fertilizer ishuke. Hiyo ndio 2 term. Mae nosiri kod jotelo mamoko mane otene ma oting'o jatend kweth mathoth e Senate Aaron Cheriot mane oseyo kweth makwedo piny owacho kuom bedo kod siasa maonge dongruok. Hii style ambayo imetokea kule Nairobi, kuna wakora kidogo wanakusanyika hapo wanasema ati wanazungumza ni kama hao peke yao ndio wako na maoni. Kwani nyinyi wananchi wa Kuria hamna maoni? Si hata nyinyi mko na maoni yenu? Giseyo jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua magiwacho ni tich ne otame e kinde mane nitie limono ma jalup jatend piny Kenya kendo koro nego ling mos. Mimi nakushukuru Mheshimiwa Naibu wa Rais. Unajua hii kazi wewe hujafanya kwa muda mrefu. Hata haijajaa mwaka moja. Kulikuwa na mwingine alikuwa kabla. Sijui kama aliwahi kufika hapa. Sisi ambao tuko serikalini, tuko ofisini kwa muda. Na huyu muda ni muda ambao umefahamika kikatiba. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jopur mag niang' mae imbo mar Kenya kwedo maboro kang' mar piny owacho loro kembe mag rego niang' kaluwore gi nok mar niang' mosetegno. Kaka Efi Nyakidi lero tend board mar Kenya Sugar omako chung' motegno